Oyimore nyakoro moge jwang kamoro moro mauntiere, oyimore ne johera mag Liverpool, oyimore ne johera mag Manchester United, ngeno mara ni uriyo yo makare. Odhiambo ma kawuono weche manyien biro na odiochieng' ma kawuono chieng' Jumapil, weche manyien mag oyimore kendo waikore ka mar kelo ni weche mathoth ahinya. Giko mare wakelo ni duoko gi mag weche mag tuke matimore kone mopogore opogore e pacho ka. Tang'eni motelo ne mago nitiere weche go mago mag siasa mag dongruok kaachiel koda kamago mag somo ka odiochieng' ma kiny. Wanito kiny gokinyi oganda chiewo, nyithindo chiewo kendo dhi e sikul. Moko dhi odiochieng' ma kawuono en chako mano mar tam mokwongo higa mar 2025. Weche mathoth waiko ni kar kanya koda moge jwang, to mokwongo ne weche manyien magi e thund weche. Walikuwa nasema wafanyakazi wengine wanasema huko kuna chemicals kali, walienda ndani ikasimiwa na hewa akaaga. Jiario tho idag kwiri manie kambi moro mar loso plastic industrial area Nairobi. We have done whatever the government has said and we are through. Maybe especially in the safety way. We have done whatever we can. Sirkal olando ni omenda mar siro somo e tamo kwongo ok dhi deko. Kakoria usikunda yanga kiny wuok tich. Jonyuol to pod yuago pek. En ng'ama miyo information e government. Jogo no chwada, awinjo nyaka pato muro ginene lemba, awinjo nyaka ng'ato pada. Moro koro ne deya. E sigana makende kawuono wayudo ler mar kaka jogo mane osekalo e lwet jotek gi e pacho ka ne okalo e midhiero. Machiegni nyakora moge jwang winyi kenene leno makamagi achiel kachiel maga oyimore odhiambo ma kawuono kawachako kod weche manyien nyakora moge jwang iluwogi achiel kachiel e mbui magwa duto mag Ramogi TV, e mbui mar Facebook, YouTube kod mano mar X en Ramogi TV KEX, Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube kod Facebook Ramogi TV. Ka ituri kodwa bende SMS line ma en 3-6-0-0-0. Tekindegi duto jaloko marwa dhi bedo Wilson Ochuka, jaka buoch Kobita, wana wadhi bedo kode kachiel kachiel nyaka giko mar chenro. Kanyi ka Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango arwakini machiegni weche manyien odhiambo ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo sikunde 13 mayande olor kaluwore kod rach mar arita kwe e gwenge mag Hoho mar Okak mondo yaw. Ruto okone migawo mar somo kod bad migawo marango somo moyiedhi mondo miyo chan chenro mar duoko jodak mane oringo lweny kod monj mondo miyo dog kata mondo miyo duogi e kuonde mag jot e thuolo mar dweche 3 ma sikunde go koro iyawo. Ruto oloso e kinde alama no bagi e gweng' ma Tot mayudore Elgeyo Marakwet. Ne otene kod jotelo mamoko ahinya mawuok e Hoho mar Okak. Tot ukiona hata mpaka kwa BBC, ukisikia Tot unaona tu kwa mambo mabaya. Ukisikia Tot kila mtu anashtuka. Hata huyu waziri Opiyo nikimleta kwa gari anasema na hii ni ile Tot tunasikianga. I will work extremely hard under your leadership, Your Excellency, with the team that is in the security sector to make sure that our country is safe. Na kwa hivyo mambo ya siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuomba hawa watu ambao wanatisha kila wakati ya kwamba waache vitisho baridi. Mheshimiwa Rais, katika hii mambo ya Kerio Valley tuliweka pesa pale ya kuhakikisha kwamba zile shule zilikuwa zimevunjwa na bandits kwa miaka karibu 20 tuzijenge upya na tusifungue. Kawoke mago matimore kaunti ma Elgeyo Marakwet, thoth sikunde manyocha olor kod migawo mar somo setemo timo lokruoge kendo biro yawo kuondegi mago mag boarding chakre odiochieng' makiny. Magi biro e kinde mabende migawo mar somo singo mar chwalo omenda maromo bilion 48 ne somo mar tam mokwongo. Judith Omondi nikod ler mathoth. Seche ikwano kendo jonyuol mani kod nyithindo e skunde 348 manyicha piny owacho oloro kuondegi mag dak kata boarding sections yudo fungruok matin. Thoth skundegi temo tieko lokruoge mane dwaro nitie ni otieki kendo bende nyaka sani e kaunti ma Nairobi thothgi osemi barua mar dhi nyime kod chiwo somo mag dak. We have done whatever the government has said and we are through. Maybe especially in the safety way. We have done whatever we can. Last week
Ministry of Education, and they have assessed us again. They have seen that we have done the necessary, what they were looking for, and we are happy. Now we have the letter. We can be able to tell our parents that they will bring your children tomorrow. The boarding facility is there. Thoth lokruoge mane dwarore oriwo yaro kuonde nindo, stairs ne ute magorofa, kaachiel kod kuonde kalo poni mach omuoch school. They have been talking about the spacing of the bed. They have been talking about a meter between this bed to the other bed. And again, they have been talking about the stairs. There is an exit. The stairs, they were not enough, but we have done so. Lakini pia shule kadhaa wa kadhaa kwa kaunti yetu ya Kisii zimekubaliwa kufunguliwa. Kwa shule 17, 5 tu ndo zijahitimu kukubaliwa kwanza sehemu ya bweni kwa shule zao. E kinde ma magi timore, bende migawo mar somo ogolo oboke mar chiwo ler motelo ne yepo. E oboke ni, giyango ni gidhi chwalo maromo bilion 48.3 omenda ma idhi pogi e kidienje ma opogore. Somo manono e primary dhi yudo bilion 4.1, junior secondary bilion 15.3, ka secondary mamalo ma idokie pacho day secondary schools to dhi yudo bilion 28.9, omenda ma ina tamalo 50 mar omenda somo ma winjo chwali e higa mangima. Oboke no oyango ni bugi 9,000 bende osechwali e skunde ka jonyuolo kwa mondo ondik nyithindgi e okumba mar thieth mar SHIF mondo kel tich mayot ne jopuonjre mabiro bedo matuo e skunde. Tamni mar achiel dhi kawo jumbe 13 ka ndalo 5 biro bedo mag yweyo madundo kata half term. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. E kinde ma yepo mag sikunde okayo odiochieng' makiny, jonyuol ringo ka kod kacha mar nyiewo gige somo. Kata kamano, nengo momedi e wi mwandu kod achiedh nade e wi somo ma CBC giyango ni pod miyogi pek kendo duono geno margi. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kindeni mag yawo skul, moko kuom jonyuol yango ni gionge mor kaluwore gi pek mar ngima ni mar kata mwandu mag somo sani nengogi ni malo. Bende gikoni wach lai manyien mar somo mar CBC pod ok donjnegi malong'o kotenore kod kwan buge mawinjore gi nyiew ne jopuonjre. Prices waneno ka ni malo matin kopogore gi last year. Ni kama wameongeza bei. Koro chuna kaka janyuol kidwa ni nyathi mondo dhi school chuno mondo nyaka nyiew bugego. Hii mambo na CBC kama wazazi imetuchanganya. Sababu kulingana na juzi vile shule ilifungwa tulikuwa tumeandikia vitabu zingine. So shule tena teoindika iko karibu kufunguliwa tena tumetumia message tena vitu vingine tofauti. So ina maana kwamba serikali haijajipanga kwa hii kitu. Back to school rush gijo nyuol en tich matek ahinya nikech okoyot kodwa nikech we have to ochuno ni nyaka koro wang'iew book. You'll find that today is a Sunday and most bookshops are not opening on Sunday. Jonyuol moko bende manyo geno tiyo gi buge nyithindo madongo ne nyithindgi maya chien yango pek magin go sani ka koro idoro mondo ginyiew buge CBC manyien mopogore kod mago manotigodo iga mokalo. Moko kwaelewa kata nikech samoro nyathino ne nitie e class 3 last year to moro ni bedonjo e class 3 to iyudo ni buge manotiyo go last year koro nyathi ok nyal tiyo go this year koro iwuoro ni to koro wacho mokanye. Bende giyango ni kaber to jopuonjre winjo luong twak e kindgi kod jonyuol kaachiel kod jopuonjre mar funo ne gitie CBC malong'o kod gik midwaro mondo giyud yot. Bosi vitabu inatuchanganya. Serikali inaleta vitu inasukumia wazazi. Serikali yenyewe imeshindwa kuimplement. So tunaomba serikali imeshindwa na hii CBC iturudishie 844. Ndio tulikuwa tumeelewa vizuri. Mpaka sasa hata sijielewi CBC. Nanunua tu kwa sababu unakununua. Kapoko lerni to buge go ng'eny mokinyal ng'eyo ni mane monengo ng'iew. Imed puonjo parents mondo parents ong'e gik monengo bed ni ging'iew mondo ging'ew ne nyithindo. Wan wakwaya ni kaponi buge magitiyogo ma nyithindo otiyogo kata class 1 kocha ka ginyalo tiyogo e class kata 5 koni to nyalo bedo maber nikech kiwilo gi koni kendo ichako iwilo gi koni bedo mapek ne janyuol. Komachielo e kar dak Manyalenda geno duogo ne nyithindo 73 makie mawuok Yatima Hope's Home bang' riwruok mong'ere kaka DDB Charity Events
wuok oko kendo chulo kony mag gige somo kod taulo mag ria ne nyithindo manyiri kaka yor neno ni giyawo skul ma ok olewo. Wadoke school, it's a school-based program, back to school. Koro wakonyo gi buge, kalembe, jok manyiri, be wakonyo gi pads, manya ginyalo konyre godo, gi gik mamoko. En fuong'ruok nikech wan gi geno ni nyathini dhi skul. Wan gadier ni nitie nyithindo moko makata yawo skul kiny, gibo bet e dhoudi nikech buge onge. Janyuol gima de yud matin no en mar chiemo, to buk nyalo tame. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo. Jotich ariyo owito ngimagi e kambi mar Mr. Green Plastic Recycling Factory maidore industrial area e county ma Nairobi. Yangore ni ji ariyogo owito ngimagi tok thung' e itangi mar kiko kwiri makech mano ma itiyo godo e kambino ma ilose gige plastic. Ji mamoko ma oyudo hinyruok oring godo e masira, joma oyudo hinyruok e masirano oring godo nyaka e ute thieth. Charles Pamba ma en achiel kuom wede en karen wat achiel kuom jogo mano owito ngimagi yuago ratiro ne owadgi kendo koro dwaro ni kambino wuog oko e ler kendo onyisgi ni anang'o manokelo tho ma kamano. Tend kambino korka korgi to wacho ni girito tieko nonro e wi tho mar jotijego kendo gibiro chiwo ler. Nilisikia hapa kuna Protex PPE watumii. Nasikia walikuwa nasema, wafanyakazi wengine wanasema huko kuna chemicals kali, walienda ndani ikasimiwa na hewa akaaga. Nasikia walikuwa watatu, wawili walikufa, watatu sijui wako hospitali. Ndugu yangu wako pale, amelala pale. So mimi naomba kampuni agharamie gharama yote na haki yetu pia tupate. Mama yake kwa nyumbani, baba yake aliaga. Yeye ndio mategemeo ya familia yao. Hakuna ndugu wengine ambayo wanategemea huko nyumbani. Bado wako na watoto wachanga wanasoma, mama yake ako nyumbani hana bwana. Yeye mwenyewe akupia na kuna bibi mdogo ako hapa kwa jenga mkuru kwa jenga. So naomba tu serikali na kampuni atuone vile tunasaidia my brother. Apisa moro mar IBC e kaunti ma Kilifi omonji maonegi gi jonjore mamoko ariyo e dalane mantiere Utange, kaunti ma Mombasa. Jonjorego bang' donjo kata mag monjo apisano mane okwal obok mag IBC kod mwandu mamoko kendo ne giringo magilal. Wuod apisano bende ne owe kod adhonde mag pala ka odhi nyime gi yudo thieth e osuptal ma Premier mayudore e boma ma Mombasa. Jafwambo marwa Fredrick Omondi ni kod lerno. En monj mane otimore e yokinyi makawuono e kinde ma apisano mar IBC ma Kilifi Aisha Abubakar nene yode mane Utange e kaunti ma Mombasa. Anyuola mar mosenindo Abubakar pod ohum nono kaka jonjorego ne omwomo ma odonjo e dalano kendo monje kachiel gi wuode. Wameruka main gate wakaingia kwa gate ya pili ambayo ni ya mama na kuna askari ndani Masai. So vipi tumeshangaa kuwa wale wamefika paka kwa mama. Wakakata grill ya dining, wakaingia ndani ya nyumba na wakafanya uhalifu ule wameufanya. Aisha ni chunye ochot kaite many kode thieth e osiptal ma Premier mane boma ma Mombasa ka wuode to pod yudo thieth bang' yudo hinyruok e monjno. Alikuwa na kijana wake mmoja mdogo wa huyu kijana wangu Abubakar ambaye yuko sasa afadhali kidogo, yuko katika hospitali moja fulani anatibiwa na tunamwombea Mungu anapata nafuu. Yangore ni bang' monj makamano jonjorego ne okwalo obok mag IBC kod mwandu mamoko mag ot kaka TV. Wamechukua vitu kidogo sana kwa nyumba. Wamechukua TV na kuna mkoba wa IBC. Wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani. Moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Mombasa mane ochopo e kar kano ringre joma otho ma Premier mondo one ringre apisano okuongo monj makamano ka gidwaro ni obila orure gi timo nonro e wi wachno. Lazima vitengo vyote vya usalama, DCI, polisi wa kawaida, intelligence waingie pale ndani ili kusudi lazima ili jambo tumalize. Tuna matarajio kwamba polisi watafuatilia swala hili kikamilifu, wahakikisha kwamba wale ambao wamehusika wameweza kukamatwa. Fredrick Omondi, Ramogi TV.
Musa nyananyo lano kachal koraka jogo mabende timo nonro gino ni gidhitime kaka dwarore. Kama chelo nyakura mogejwang jalup jatend piny Kenya, Profesa Kithure Kindiki, koro siemo wang jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, ma owacho ni lorore gwenge mag Masawa, mano kachwako ganda e yora kwede. Kindiki bende osiemo jo siasa ma owacho ni chulo kweth moko mondo mi ogo koko ne jotelo mamoko madwa wuoyo. Eric Owenga ni kod ler. Koro gikone bang' lale wang' oganda kum thuolo maromo jumbe ariyo, jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki nochiwo ler ewi kama yande NTA. Nimerudi kwa katika ile kazi ambayo sasa nimepewa. Likizo yangu ilikuwa ya siku 15 hivyo, imeisha. Sasa ni kibarua. Safar mare mokwongo ne en county ma Embu, county ma yande jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua olimo tich abich mar jumani. Rigathi kinde limbe mare no nosemo kalo piny owacho kendo dhi nyime gi duo pi ne sirikal. Gino mane ochuno Kindiki ni nyaka rakre kode. Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Rigathi e kinde mosekalo osebedo ka goyo kambi gwenge ma Mount Kenya kendo temo loko pach jodago kuom sirikal. Gino mane Kindiki oywak ni onge tiende kendo jotelo onego chiw ranyisi malong'o. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemusha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira, na hauna solution. Enyasi malalamno mabende ne obagi e kanisa mar Full Gospel e gwenge ma Kamumu, Mbeere North. Kindiki notene kod jaod bura malora no Godfrey Ruku kod jaod bura mamoko mabende ne oktumusuo bende kod Rigathi kalore kod kaka osebedo ka wuoyo e witend William Ruto. Lakini tunaelewa hiyo kiongozi, sababu healing stage mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini ndio ufika acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke. Kama serikali tulikuwa tunahitaji mtu atamsaidia rais, na ndio kwa maana yule mwingine tulimwambia wewe umefanya nusu, toka. Yule ambaye Mungu alikuwa amepangia hii kiti sasa wacha ingie. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani? Kata kamano, apaka mar siasa sobedo ka huyo mopogre ne mokum jotelo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza e gwenge ma Mount Kenya, kendo kata chieng' tich abich mar jumani jatend migao Justin Muturi noyudre kama tek tok jopiny tamre ni kik osom ote mar jatend piny William Ruto e nyasi mar liel. Msisome. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. Eric Owenga, Ramogi TV. Report ngelo kana kod Eric Owenga oyudo ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua wacho ni sirkal temo duogo kweth mokwong mano mar Mungiki e gwenge mag Masawa mar piny Kenya mondo mi otem tieko mbine ma osebedo ka medore gwenge go. Gachagua bende dwaro ni doho mar piny mangima ICC mondo tim nonro ewi tim mar teko rowere makwedo piny owacho ma pacho kae ma bende owacho ni en ataro mar chik marito ratich oganda. Gachagua owacho magi e kaunti ma Nyeri kama ne oyore alama e kanisa mar Tetu Parish. Honorable Kagusha, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kagusha, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
nyakora Mokejwang' mano mawuok e gwenge ma Nyeri kanyo wantie ka leo timo kari adek kae ka waluwo achiel kachiel. Tony Oluoch mawacho kar kano luwo chenro achiel kachiel ka ntiere Nyalenda A, wacho Nyalenda A kanye moluwo chenro achiel kachiel mar Oimore. Erokamano ahinya Tony Oluoch. Shem Otho wacho ni greetings brother. Wacho ni closely aluwo weche manyien kendo amor. Cleophas Mayapil tuonagi duto manyalo neno en ni wakony nyithiwa ma jo sikul ma ok nyal wasir sombgi. Wacho ni an sani anasechako Shem Otho initiative mano mar akonyo godo nyithindo mag nyithikie ma ok nyal. As we speak asiro nyithindo kanyo 20. Wacho ni mogik Gachagua weche mawuok e dhoge chalo sum kendo ok nyis rieko kod lony mora mora. Erokamano ahinya kuom paro mabende somono kachiel kachiel. General erokamano ahinya luwo chenro ni wacho ni irito mana neno iketo Ramogi TV gi game mar Manu. Aya warite waneno dhedhe nade. Joshua Kwanya erokamano ahinya. Austin mano mawuok Ndhiwa ma wuod Gilando en kachiel kachiel. Kevin Ouko mano wuok Kanyakwar bende wacho ni luwo chenro achiel kachiel kama entiere kar kae. Nitiere oganda mamoko mabende luwo mbui mar Facebook. Marco Jwang, David Omondi, Janyakat Nyabondo, Ramogi TV winjore maler. An siasa ma Kenya ni sani koro osesanda ma ok agomb wuoye kendo arito ma 2027 ibiro mana ywaya ni gingori ni adhi abul kucha. Yore ma South East Nyakach rach sana moloyo yo mawuok Ndare nyaka wacho ni Assistant County Commissioner's Office. Wacho ni soko kahawa chuodho lilo sama kotho chwe. Bende un gi mujumbe. Aya ageno nunu chenro sana mano ywak jo Nyakach. Kamachielo Eric Awuoche na Ramogi TV maler kantie Nairobi Kayole. Erokamano ahinya Otis Nyakwar Nyawade. Cleophas ni maler ahinya kantie Sindo Mwalo. Amor ahinya kendo kaka gini biro ni yo makare. Opija Jachuma mar Nyamasare Kisumo. Erokamano ahinya kuom kete kar kae kod ote mari. Atoti Cardinal Teko wacho ni mar Ramogi TV ma Migori Ramogi TV ler migochwa kae. Wacho ni ma ok tuga nono. Erokamano ahinya duogo kod mathoth nyakora Mokejwang'. Erokamano kuom diko na kae Frederick Medusa ma Fredi Ayeko wacho Gachagua pimo wijo Kenya mano pache kendo oyiene kendo wadhi nyime kod weche manyien nyakora Mokejwang'. To sani yera mondo miaka ywe masani ka duogo ang' duogo kod weche mathoth kik dhi mabor. DJ Smolele principal de la rumba kod team Tiedero akoni haimaber mar higa manyien mar 2025. Hui! Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator ilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Experience
Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machini Kenya kura mogajwangen moro marane podi kete karka e chenro mara oimore e weche manyien mabiro ne odhiambo ma kawuono wadhi nyime kod weche manyien. Twak pod ochuchieng e dho oganda jo Kenya ka penjo en ni to ng'ama teko rowere kendo lalgo. Tim mar ndicho mag rowere ne ochak neno e kinde mag ng'anyo mag Gen Z, kamano ne osekelo liet manyaka sani koro kweth mag joked ratich oganda oramo ni ok gibeling nyaka we thuolo jogo ma oseteki. E sigana makende odiochieng' ma kawuono, jafwambo marwa Efi Nyakidi miyowa sigand Joshua Okayo, rawera mane okale lwet apisas moko mane ondhiye kendo mane okete okalo e midhiero. Sirikand Kenya Kwanza mosetiyo kuom higni 2 sani. Ywak osebedo ahinya to windicho mar oganda jo Kenya. Gino manochakore e kinde mane rowere owuok oko kar kwangi mar kwedo moko kuom chenro mag sirikal moloyo to paro mar chik omenda ma higa 2024. Chich osebedo ni tim makama otelie kod obila, sirikal kata kweth obila moyudo gweth mar piny owacho. Koro en ng'a mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya? Jal mosekale kogno mabith kama gotenga mar jogo mateko oganda. Joshua Okayo nondhiye tarik 27 dwe mar auchiel higa 2024. Odiochieng' achiel tok ng'anyo mar Gen Z mane obagi kendo marawere no chopo nyake od bura. Nitie jok ma wuotho mane gi masks mamako jende, especially joma ni very vocal. Okayo ma e kindeno ne en japuonjre mar weche chike e kar tiegruok ma Kenya School of Law pod paro maler kaka ne olwar e lwet jondhicho mane omiyo piny obedo ne mudho. Ma wuotho ni to ng'ato luonga chien kato ni Okayo ni bwana Bimos jogi ma KSL, Kenya School of Law. Area ni mano Rongai. Area ni jo Kenya School of Law ng'enye nikech kae ma jogi odake machiegni gi Karen. Kora koni magi nyaka bi ni jowa adier. Talokora. Ko andonga dhi moso jowa. To ka dhi moso makoro do ng'eni joma chuo kaka wa moso remo wagine to gendhiya. Ayudo kara gin ji ariyo ni mbele ng'ata achiel ni bangi. To kan wachope gari ka realize ni bende nitie dereva ma arito. Koro ne gin ji 4. Koro jogi nondhiya to gi ywaya tu. To gi ywaya to ben mang'ang'ana ni nang'ang'ana bende ni tutera kanye tango matimre to gidiya ng'eni ji adek koro onge kaka nyalo timo. To giketa mane gari. Ka giketa gari to gi ndhiyo lweta gi mako lweta go pingo. To gi umo wang'a gi gimoro machalo gunia marateng'. Te kaka wawuok. Tokma jondhicho go nochako mana penjo ka gidwaro ng'eyo hie ni en ng'a mane chiwo sir ne rowere kinde ng'anyo, to en yo mane ma Okayo nofwenye kaka paro mar chik omenda iloso pachoka. Bwana mano bete batha kara ini Okayo osemanyi koro dongwan kodi koro pimno ani to ng'ano mamiyo pesa mutimo gik mutimogi ang'o mi udhi ng'anyo. Tapenjo gini to kwani un gima timore okune koso gini ok affect tu en story tu gi penja ng'ama miyo pesa muloso go banners nikech no loso banners ng'ama miyo pesa mu print go t-shirts to gipenja ni in to ng'ama nong'isi ni International Monetary Fund ma iluongo ni IMF kata World Bank gi World Bank ni ema nigi lwedo ama ema konyo loso finance bill 2024
Tangiso gini mana dongi mani public domain. Mano gima wasomo. I mean kila ng'ato ng'eyo. Penjogo Okayo wacho ni ne oonge kod duoko margi. Gino mano miyo ng'wane ka ogund rabuon kendo soye but mar gari. Kane girealize ni ok aduok gi to gigola giketa but. Kora wuok ok awinjo ko gola oko to ng'wana to keta but to gichako giriembo giwuok gidhi. Kana donje but kanyo kora chako paro ngimana nikech seche gombe ndiko riko ni yawa. Ikia gima dhi timore. To mabe experience mapoka bedo go nyaka nini. Kora lama ni angi ni yud information ni maybe kamoro to an gitima ngono giweya. E thuolo no duto Okayo wacho ni ne oumwengene kendo ne okong'eyo kata ot mane jomeko go soe. Gima pod litne en gocho manokale. Koro giriembo alafu gichung gigola to wawuotho wadonje i room moro gibola kanyo. Kaling matin ni to giyaw dhot kendo. Ito ka ng'ato yaw dhot. Koro ing'eni sama ng'ato yaw dhot ikia gima timore, ikia gima nie pachi, ikia gima gidwa timo. Awinjo ka gin ji ariyo. Ni Okayo. Bona sasa tuko serious. Koro wadwa ni los kodwa. To gimora mora mwa penji nyiswa. Gichako penja. Penjo katu. En ng'ama miyo information e government. Ng'amu tudrugo manie sirikal. Akono gionge. Koro kana duoko gi kamano to bwana moro ochako pada. Awinjo jaka pato oginene lemba, awinjo jaka ng'ato pada. Koro ng'ani padi mama padi to mako ng'ato nego tienda ka. The uncles kanyo. Koro seche go ikia kara ni tim nao. Bang' menyo kuom thuolo, lipot no chopo ni Okayo oyudi. No yuda Maragua River, Murang'a, katienda kora cham niepi gi wuoche. The next time mawinjo ka koro pacha uduogo kare. Awinjo ka koro ng'ato chiewa, ng'ato mula toka kamae. To mula toka kama to ka chung to akoni ang'o matimre. Ka ng'iyo to neno ka dhano pong' moluora kama. Ne giwacho Kikuyu, girealize ni dhok ni ok awinji. Koro bwana mane chiewa ukona ni umetoka wapi? Kune Nairobi. Kaka ne giwinjo ni Nairobi gikom na ni Gen Z. Ne an gi nimbe ni e kalatas. Machiel kuom gi ne namba wadwa. Koro jogi nokawo kalatas ni gitseta giyudo ka kalatas nitie, simu beanago, to simu onge line, banka police station to kuro tera mno hospital. Police station Murang'a. Murang'a police station. Kanye mane jogo notira bang' mano mondo gireport incidents no. Okayo kata kamano wacho ni ngimane e lwet jondhicho ema medo jiwe mar dhi nyime gi kedo ne ratich rowere mapod oteki. Mi jingo moloyo. Miyo ibedo motegno zaidi. Moko kuom josiasa kata kamano osewacho ni rowere pandore kigin kaito luoyo seyo ne sirikal. Mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake. Tiajifiche siku 3 waseme wameabductiwa. Ang'o mayude ndhiora? Tundhiorruok ni dindhiri kanye ng'amo ng'eyo onge. Kata osiep ni dong' nyalo ng'eyo. Denzel Omondi no yud nang'o. Nonegi to therapy. Odhi onyume kwari. Ng'ato ok nyal makore to dhi nyumore kwari. To negore. Jogo makedo ne ratich oganda pachoka bende lieko ni kuom nonro margi. Gisefwenyo ni nitie kwetho bila pachoka mandhiyo kendo lal gi rowere mar ni auka makama ok nyal bedo ka dhi nyime ka obila onge kod nonro. Nonro ma wan go ka kod kacha. Ma wadwaro mondo sirikal owuog oko mondo ng'iswa pachgi e wachni. En tie maling'ling'. Nini nitie kikundi moro molos iwoko mar chik. Kendo it is like a militia mokao jogo manoseti police, jogo manoseti lweny, jogo manoseti NYS to ketgi karachiel kendo migi gi tich mege police. Mondo ng'ata mapenjo president penjo. Mondo ng'ata madwaro adier. Ama ng'ata madwaro mondo rais otim kaka neno wacho, jogo mondo lalgo. Dwaro mar joked ne oganda en ni tendo bila mapacho ka ogwetao ka ok ginyal chiwa rita moromo ne jokenya. Wan gima wacho ni katicho tamo kanja to resign mondo nyis jopiny ni
oyier ng'at manyien. Magi timore ka koro oganda kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda ikore ne ng'anyo machielo michano mar neno ni rowere moteki owe thuolo. Kata obedo ni ogai mar obila nowacho ni ok gitek rowere, to sirikal bende chiwo ler ni ok ging'eyo ng'ama ndhi oganda. Rowere manondhi chal margi pok ong'ere nyaka sani. Kare, en ng'a mandhiyo kendo lal gi rowere pachoka? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Efi Nyakidi. Weche thoth nyako Ramogi Jwang' kendo momedo mana luwo ka wantiere kar ka ng'ene sigeni makamago pod biro ni Ramogi TV komedo kolo kendo golo dok e iti. Wadhi nyime kod weche manyien ni mohewo 50% mag ute thieth mano miyo rank kod okumba mar thieth mar SHA pok oyudo chudo mar thieth mane gitimo nyaka ne chak ti kod SHIF e pacho ka. Ripod nonro manotim kod juma mogik mar Desemba kod riwruok mag ute thieth mag ji giwegi Rufaa yangore ni nitiere deko e chudo mag ute thieth kowuok SHA. Bende ripod Rufaa oyango ni 96% mag ute thieth chandore nikech weche mag omenda e chulo jotich, nyiewo yedhe kod gik mamoko mag thieth. Judith Omondi ni kod ler mathoth e wi ripodno. Ripot ma ogik ma ogol kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufaa ogolo rem kod duk mapok oum kod okumba mar thieth mar SHA dweche 3 koro nyaka ne chak ti kode pacho ka. Mana 42% mag ute thieth ema oseyudo chudo kata 58% oyango ni pok giyudo chudo mag thieth magisetimo kuom dweche 3 koro. Bende pod nitiere ma riwruogni oyango ewi gope duto ma ibandho kowuok kuom SHA. 6% kende mag ute thieth ema yudo 80% mag gope mag ibandho SHA. 30% mag ute thieth yudo mana 10% mar gope duto ma SHA ni godo. Pek ma koro ute thieth ni go riwo rem chulo gowi magina 89%, chulo jotich omenda manindo ya 87%, ka gope mag yedhe magin goto gina 81%. They don't have supplies, they don't have consumables, they don't have drugs. So just to keep themselves going, you find that patients are having to pay cash. And I think this cuts across whether it is private, faith-based or public hospitals. The financial crisis is really a big problem. E chudo mag gowi mane odargo kiwuokie NHIF, 49% mag ute thieth pod yuak ni pok ochulgi, 40% ne ochul, kata 11% pod kia poni pesa mane giyudo ne gin gowi mag NHIF koso SHA. We feel that that is unfair because remember, NHIF money was contributors' money. These people were already deducted. If somebody did not remit that money to NHIF, that is the person or that is the ministry or state agency that should be held to account. E dwe mar 10 higa ma okalo, 19% mag ute thieth kende mane oyudo chudo ka 81% ne ok oyudo. Dwe mar 11 ne lokruok obede matin, kendo 23% ne ochul, chudo mane odok piny dwe mar 12, kama 20% kende ema ne omi gopegi. Riwruogni mar Rufaa koro dwaro mondo mi ket yo makende ma ibiro tigo e chudo ma ok owe ute thieth moko oko. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhia ripod machielo moko kuom oganda mawuok kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket maino e bero sekta mar thieth e higa mar 2025 to ahinya neno ni yedhe obede e osuptende kinde ka kinde. Jofwambo marwa Jojoma nigi ler mar wachno. Sekta mar thieth e piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar counties osebedo kod midhieche mathoth. Ywak osebedo koni kod kocha ka otenre kod okumba manyien mar thieth, lwasi marach mar tich kaachiel kod mamoko. Nok mar yedhe osebedo ywak maduong' ma igolo kod moko moganda e kaunti ma Migori. Kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisebedo ka gitemo mar bero sekta mar thieth e kaunti ni. Mr. President William Ruto, jogi ok owinjore tho idak ni jopiny dhi maber. Oyo onge gima dhi maber in the hospital, tim gimoro jopiny mondo oyud konyruok. Oganda mathoth e kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar counties koro ket maino e bero sekta no mar thieth to ahinya ni yedhe koro bedo e osiptende duto. Kwayo William Ruto ok yie ogol pesa malo mondo donjnwa piny owek nego sirikande gweng'. Nok mar yedhe bende osetudi kod kuo mag yedhe e moko mutego mag thieth e kaunti ma Migori.
Tend kaunti ma Migori wacho ni nok mar omenda kod rem mar piny owacho mamalo yor omenda wang' sani counties emosethiro kenge mar chiwo thieth makare ne ogande kaunti ma Migori. When they get a deficit at the national level, it also affects us as counties because we rely on our share of the national capitation. Gavana no ma Migori chileke kinde twak mare e giko mar higa mokalo ne wane piny owacho mare osimo mathoth mar bero sekta ni mar thieth e kinde mar higni 2 ma osebet e telo. The unit will leverage the advanced diagnosis tools already established at the hospital, including state-of-the-art laboratory services, radiology, diagnostic tools, and surgical infrastructure, which we all have here. Gero kar thiedho tuono mar kansa, bero kuonde thieth duto e kaunti mangima gin mokuom gigo mochilo wacho ni gisetemo timo mating'o malo chendogo mag thieth e kaunti ma Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo ka yudo bajet mar bilion 2 e higa ka higa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma. Gi chenro mar piny owacho e tieko kuonde reso nyithindo makie mago mag ji giwegi pacho kae, penjo pod nitiere ka bende nyithindo ma ochando kendo onge anyuola biro yudo resruok. Achiel kuom kuonde reso nyithindo mayudore kar dak ma Mathare osebedo yo ng'ala manyime e reso nyithindogi kata mana ka sikunde olor. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya leronwa, moko kuom jodak ma Mathare okwayo piny owacho mamalo mondo mi kik wit oko kuondegi mag reso nyithindo makie maonge miechgi. Ma e alwora mar kadak ma Mathare kama moko kuom nyithindo mochando odakie. Midhiero ma joko nyithindo chuno ni nyaka res moko kuomgi kendo ketgi e lwet jogo manyalo ritogi. Asante Yesu. Ma e achiel kuom kuonde rito nyithindo ma ok mar sirikal, kata kamano ting' ma en godo ipuoyo gi jogo manie alwora ni, kata obedo ni sirikal sani nie ng'wech mar daro oko kuonde rito nyithindo mag ji giwegi kaluwore ni ng'ur ni moko kuomgi ok luw chike. Andrew Onguka en jata tije mar kar reso nyithindogi mar One Life. En owuon bende nokalo e konye yo makama magikone tayo rieny e ngimane, gino makoro omiyo ka okang' ma duoko lwedo. Nasome skul ma bende ok nyal miluongo na bwao, to kwarwa nowacho ni nyathina dhi e skul, kisomo mipuonjori maber inyalo konyo jomoko. To nabiro volunteer e Mathare slums. Koro kana neno kaka nyithindo ne chandore kendo jonyuolgi ne temo mondo gipuonjire, to ne gionge gi nyalo. Koro naneno ni mondo achak One Life mabro keto nyithindogi mondo odhi e skul, nikech mano kende gima ne nyalo konyogi e ngimagi. Bende olero moko kuom gigo morango e kawo nyithindo makamagi, ma bende thothgi gin nyithindo mawuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori e kind mamoko. Higa ka higa wakawo 25 mokadho to ok nyal, to wakawogi kamoro amora e Kenya. Wang'iyo sana wakawo jo Mathare, wakawo jo Kibira, wakawo jo Kayole, ntiere joma wakawo koa Nyakach, wakawo joma Homa Bay, wakawo joma oa kamoro amora e Kenya. So long as ni pastor gi chief gi o recommend gi kuomwa, to gibiro watimo negi interview, wayudo ni oginyal to wakawogi. Moko kuom jodak ma alwora ni olero moko kuom ber ma utegi osenyise konyo bero ngima nyithindegi. Wan kod nyithindo ma bende waseneno kokaw gi joma nyalo konyogi e department mar korka school mondo gibed nyithindo manyalo ng'eyo gima timo e area, to wasebedo kwaneno kinyalo tiwnegi kony maber. Centers gi osebedo ka konyo nyithindo e yore mopogore opogore. Achiel kuomgi en schooling. Mar ariyo en chiemo ma nyithindo gi chamo. To gi centers kuonde ma nyithindo gi nyalo konyore ka olor sikunde ma gintiere. Gikwayo piny owacho mondo mi osir weg kuondegi e reso nyithindogi, ni mar chenro ni osegeng'o midhiero mathoth ma joko rowere e kinde ma pod gisomo. Koro wakwayo government mara ma Kenya ma wantiere ni centers gi odhi nyime gi konyo nyithindo mondo mi pek ma joma onge gi tich, kaka sani tich onge Kenya ka, to centers gi konyowa korka chiemo,
nyithindo gi yudo kaka gikonyore. Ta aneno ni government owenwa these centers odhi nyime mondo mi yot obedi ni jonyuol modak kuonde mongore mochalo kaka kamwa dak ma en Mathare. Wagoyo mbaka kod moko kuom nyithindogi moseyudo konyruok kowuok e utegi mag reso nyithindo ma ok nyal, kendo gileronwa okang' ma gisegoyo tok wuok e utegi. One Life chiwo en life skills. Bedo ni inyalo ng'eyo kaka imanuva e life, making career choices, being disciplined. Camps mitimo ma udhi uromo gi ji mayoko mamoko. Koro nitie mentorship mang'eny manayudo momiyo an gima an kawuono an architect e pinywa maka. I'm now called Dr. Amos Oduwuor. Gima nan kane ka ng'iyo to nokapar. Koro an agone manyasero kamano nikech kumogolo wabo. Ruoth Mabatini mayudore Mathare Mugonjogu opoyo ber mar kuonde rito nyithindogi kata odoko ni moko kuomgi to iseyo. Mimi kama chief na security agents tunasaidia sana ili hao watoto wakiwa pale center wasipate sinda, na kama kuna sinda yoyote all the government agencies kama police station ya Huruma wanapita pale patrol. Mathare police station actually they have the security na wanafurahia sana. Hildo Boya, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Erokamano ahinya Hilda Obuya. Weche thoth anya mantiere kar kae na mondo miaka le ote ari adek mantiere kar kae. David Ochola wacho ni neno ka ntiere Nyakach Kabodho Nyabola FK Mixed Secondary School mane kama ntiere. Erokamano ahinya ne era ine nuchendo kanya achiel kachiel. Erokamano Kowili Stubborn Kisumu Nyaera Ndede Republic ntiere kar kae achiel kachiel. Mawere Ramogi TV oselalo signal sani 1 month. Wacho ni I've missed a lot belit na kono ni en gweng mane ema watimo mosa ngeni kata kokinewa samoro yudo mbui mar Facebook angwa yudi ka achiel kachiel. Benda Charles neno wakentiere kare Nairobi. Erokamano ahinya Vincent Kajomo kaka pilin kod wakachiel kachiel kod ote mamoko madonjo kar kae. Ntiere ote ma donjo kar kae wacho ni ana engineer mano architect Fred Shiraku Akelo nyakwar nyapi wuod Keyo Nyang'wen Osuri Kabondo wacho ni antiere kar kae kendo luwo chiel achiel kachiel. Erokamano ahinya mano Midosa fundi ma nemba ahinya. Erokamano kuom kete kar kae kendo piny kuodho yo makare. Erokamano ahinya kuom tich makare mutimo. Kevin Ouko maneno waka ntiere kware. Erokamano ahinya Mheshimiwa Regina Kizito wacho ni luwo chiel achiel kachiel mara oimore weche mabuoga gin matimore kata matimore alwora ma county ma Kisumu geno to pod nitiere. Kama chele mbui mara Facebook ayo Otieno Frederick aneno maber ahinya Giriziki Achieng kod Alima Kennedy. Erokamano engineer Fred Obura neno waka ntiere Mikindani Mombasa. Curtis Otieno tune from Bondo wacho ni mosna mama na Rosemary Akinyi kod baba na Odiero kagi ntiere Siaya. Erokamano Nyakatis ntiere ote madonjo kar kae mago maga mbui mar SMS wa Oliveto Kulo wacho ni ka ntiere Mombasa gimadhiera ni sirkal owere gi kanisa gidonjore gi nyithind kiye. Weche malicha ahinya mantiere kar kae. Ruth Nyathi Ochieng wacho kama yedhe to onge osuptende piny owacho te mibadhi opong'o counties. Aneno weche manyien kano moja inako. Erokamano nya Steve Oginga governor weche manyien mago imore chopo na yo makare ka ntiere kae wana Marindi Kanyada Homa Bay County dala koni. Erokamano ahinya Ochieng nyinge unge Facebook mokanya somo kae lokuru nyinge go monde abo somo gi chieng machielo kaduogo akawiyo masane kikidhi mabor. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Back to school
School just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487 *5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Alright, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Milome, Royal Credit Limited, magin jogo mangi kanyo maduong e direct line, lero ne jomoko mangi kanyo e direct line kod jogo madigomb nyieo insurance policies mag geche gini okumba moramora ma ochiw gi kambi mar direct line assurance okti. Ma en kaluore kod dhi ataro chike moketi mag kambi mar direct line mano CR12 ma bende sani koro miyo jogo mangi kanyo kod directors ma okopuodhi tayo tije e kambino. Royal Credit Limited yango ni ogibiti mochudo moramora mar claim mochiw kod direct line kaka section 23, 71 kod 166 mar Insurance Act tiyo. Kumano, Royal Credit Limited golo siem ne ngata ngata madinyew insurance policy kowuok kuom direct line. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Machigni nyakwara moge juang e weche mag tuke. Tim adhula mar Harambee Stars nowuok amodhi mar gol achiel kuom achiel gi Burkina Faso e tukgi mokwongo mar Mapinduzi Cup. James Kinyanjui ne oloyo ne Kenya e half mokwongo kapok Abubakar Traore ne oloyo ne Burkina Faso e dakika mogik mar tieko tugo. Kocha mar Harambee Stars e yor kojolo Francis Kimanzi oyango tugo no kaka manyo pe kaluwore ni en mokwongo mar laro okombe. Kata kamano en gi geno ni Stars biro rido okanda mara tuke e kituke modong'. Pemba Pemba ni mechi ambazo ni ngumu. Ni mechi ya kwanza, mechi ya kwanza mara mingi huwa ina ugumu wake, manake hata wachezaji kidogo wajajisisimua for the first match, but nafikiria vile wamehandle mpaka dakika ya mwisho, nafikiria tuna maridhiko kiasi. Naona kidogo kuna kitu tunaweza sukuma zaidi ya hapo, but hali ya mpira kidogo wamejisukuma lakini haikutosha. Kamachelo
Mariam Mwakitawa omedo chwalo nyime loch mare kidieny mar nyiri ma hikgi nie kinde 15 nyaka 18 e tuke mag golf mago mag NCBA Golf Invitational Tournament manobagi Windsor Golf kod Country Club manie county ma Nairobi. Mwakitawa bang' tugo makare obedo kacha modhi gi Audrey Gashora. To kata kamano koriw points duto Mwakitawa ne ni nyime. Audrey Gashora koro nie thuolo mar 2 toka Mwakitawa. The course was definitely difficult. Greens are running, the lines are quite tight. I think the only difference in my game today and yesterday is I was more cautious with how I was today, and I was more present when I was putting. But today I fought really hard. It came out pretty good in my opinion, and yeah, it was really good Today, I think on a few shots the swing was kind of missing. But that's how the game is. Each day is different, and I just managed to scramble and chip and putt, make some good putts. Nyakura mugejwa ngino man gi chakruok mar nyaka bed kod giko agoniro kamane nyakuom bedo koda kachiel arna chak weche manyien odhiambo ma kawuono ahinya mago imore masani koro wachope giko mare achieng ma George Frederick Ogonda wacho ni Taveta Burandogo wacho ni weche manyien molomosa mora ahinya kwayo ne joma miyate hawe maber mano mag chako higa erokamano ahinya. Okongo Victor ma engineer Omondi Okongo wuoda Sembo aluo weche manyien ahinya ka ntiere Devki Group of Companies Ruiru ka erokamano. Willis Odembe neno achiel kachiel Sembo Republic kachiel koda jogo mantiere aluora mag Woodley Motors luo chenro achiel kachiel odhiambo ma kawuono. Nyakora moge jwang ntiere ote mar Margaret Okok motono osedonjo e chenro kenen koda achiel kachiel. Martin Owino erokamano ahinya Owiti jaluo ma Kisumo erokamano. Frederick Medusa erokamano kuom ote mari kachiel koda ka Otis nyakwar nyawade erokamano ahinya kuom ote mabendi yorno kar kachiel kachiel. Opija jachuma mano ote mabende osechwalo kar kachiel gi jogo duto ma bende ndikonwa kar kae mbui marwa mar SMS maen 33600 erokamano ahinya kuom kete kar kae. Mano ote mawuok kuom Mwalimu Quinta Akinyi Otieno mano maluo chero ka ntiere Ndiru e Iseme wacho ni hayo maber nyithindo duto ma yawo sikul odiochieng' makiny luo chenro achiel kachiel ka ntiere Ndiru Seme. Polina Nyango mabende luo chenro ka ntiere luora mar Kano wacho ni luo chenro ka en kanyo koda Presley Ashley en kanyo kod Shonley koda Wesley mabende luo chenro achiel kachiel odhiambo ma kawuono. Erokamano nyakuom bedo kodwa kar kae. Brevin Otieno kachiel koda ka Baba Jan koda Talisha maneno kanyo kod Nyambeta kod Mama Pereza adhiambo Otieno mabende luo chenro achiel kachiel ka gintiere Nyalenda Kisumu ma Nyalenda Bika gintiere ka kanyo. Erokamano ahinya Nyasango kod tim duto maluo chenro odhiambo ma kawuono gi jogo duto maneno wakantie kod mopogore opogore. Moscow ka oron wote odhiambo ma kawuono sa odong' dakika 2 kendo romo saa 4. Erokamano nyapoch gi pak na jogo moneno bende kawuok aluora ma Oruba mano mantie e kaunti ma Migori joka jaduong' Omolo duto mabende leno chenro odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kendo poch gi pak kuom keto Ramogi TV odhiambo ni. Nyakora moge jwangi kanye makele giko mag weche manyien an kae koda jaloko mana Wilson Ochuka mabende wuod Kabuoch mano Kabuoch Kobeta. Erokamano ahinya Wilson Ochuka gi jogo duto mabende bedo kodwa odhiambo ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo Kanyakwar mokiewo nyaka Chisango welo jogo duto mokelo chenro biro no yo makare oting'o jochung weche magwa kawuono ka kod Ken Muga George Bati kachiel koda ka director mar Bob Wafula gi lange duto ma entiego kanye kiro machielo ma loso weche manyien gi ma ochopunu kanyo makare. Nyasaye mondo ritu kachiel koda ka jogo duto mabende luo chenro reporters mago manie kor gwenge. Erokamano ahinya. Waraduru kendo weche machielo weche manyien mag Ramogi TV biro ni pile ka pile wuok tich nyaka chieng' Jumapil kendo wanuoye kendo mana kamano oriti masano.